Oganda ma odak e sub county ma Seme Kisumu county sani koro kwa mar mondo mi koro ti koda ka kidi marahuma manoendo mar kit mikai. Ler ma kamendi no ket kod Laktar Richard Aya, mabende sani koro lap dhoge juri ne komnoendo mar Seme ka bende koro ne otwak konyiso oganda mar mondo mi koro ne be chak loso gik moko mageno mondo mopogore opogre moganda nyalo nyiewo kanyo mar mondo mi koro ojiw kata oteg manoendo uchumi mar gwenge mag Seme. Aya ne loso sama bende koro nowacho ni ber ma mondo mi koro oganda mantie Seme obed ni koro nyalo bedo ka nigi chandruok mani kare sama bende gichandre kamano endo ma mondo mi giyud ber makidino endo mar kit mikai bro miyogi achiel kachiel. Ne oloso sama bende koro ne entiere tie kidino endo e gwenge mag Seme kama bende koro nodhi nyime kod campaigns go eko mage kowacho ni koro weche mag limbe nyalo timore maber ahinya e gwenge mag Seme kapo ni oganda otiyo maber kod paro mar kidino endo mahono kendo rahuma e piny mar Seme. To biro kit mikai kae mondo wanyis jo Seme ni wach ma wacho ma Tego Yuto nie Seme kae gima duong' e Seme kae en kit mikai. To ng'ato e Seme kae ong'e story mar kaka kit mikai okelo bete. To Yuto to onge mwandu ma ji nwang'o kuom kit mikai ni nyaka nochak bedo kae keni wanyako kwane ni higni adi ikona ni bilion joluo ma nokungo bedo e piny ni to pod wantie to yuto ma nwang'e kit mikai ka osebedo katin. Miyo abiro machung' kaka MP ma Seme 2022 Richard Aya ni mondo wach ma Tego Yuto wachak gi chuny Seme ma en kit mikai. Kit mikai ni wang'eyo en ranyisi, en symbol mar Kenya gine Kisumu county. To wang'e ni international ma en site ma protected, ma en UNESCO site. Kit mikai chalo Eiffel Tower marwa. Eiffel Tower mantie France noger to ma Nyasaye ochweyo no mowenwa gi nono. Nitie gik mang'eny ma onyalo loso, ma onyalo gine kae. Kenya kae ong'ega ni nitie ga Masai market. Kawuono wachako gimoro ni kit mikai market. Wadwa lande, wachako gi Kenya, ayo bedo gimoro ma international. Ma kit mikai ok en gimoro ma en tie kae.